kata thuolo machuok osedonjo apisi. Nowacho kanyo ni kodonjo onego bed ni gitimo manyo wecho mag ginegotiate kendo terms magi kako onego bed ni chulo gope machalo kamagi. Nyaka sani bende ni gimoro manyalo bedo ni wawacho ni dibed ni otamogi koso nyalo bedo ni ang'o matimore ma nyaka sani pod nitiere nyaka e budget no ma kore dhi som juma manyien nitiere part moro kawuok kuome kanyo ma idhi tigo mondo mi otim nade ochul go gope mamoko rescheduling gigi kata rango kaka inyalo go bargain moro manyien nyalo bedo ni en ting sirkal koso jogo mantiere kata migawo mar omenda ponono ema onego bed ni wuok oko kendo miyo odhi onon gi makare. Mano tije ministry mar finance. To pok waneno ahinya unless gitime behind the scene to pok waneno ahinya issue mar rescheduling ma kamwinjo bed ne gijiwe gikete nguvu gi mang'eny kabisa. To mano pok waneno katimore nikech mane manyamiyo credit rating wa gima en adieri ma ok wanyal be pingo kaka Zakano wacho ni nitie part moko maber ni onge serikal moro amora piny mok ol gowi. Mano ka giolo to nyaka giol kata Kenya ka pod nyaka ol nikech serikal terete kata mar Amerika nigi gowi. But we do have come up with the tax strategies manyalo expand this economy. Tingane ki expand economy mano be tax base be naturally expand. To koki ibiro gi expansionary strategies kaka neno wadhin do gineno kata exchange rate kaka chalo. The exchange rate dollar to Kenya shillings. It is very bad. Tingene mago inyalo correct by attracting more investors. Nikech we nyaka accept ni international currency mitiyo go exchange ka. Ten ma dollar ne. To nyaka bede enough in an economy. Kenya ka as it is, it seems we don't have enough dollar.